En odhiambo machielo mwakeloni e chenro mar Wan Wano Nyakwar Mgajwang'. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabal, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Wantiere e gweng' ma Karapol, ei Alego, Siaya County, kama wadwa ni watwage kodi. Gigo mwadwa wuoye sani Nyakwar Mgajwang', wadwa ni wawuo kuom yore mane ng'ama miyo kata dhako nyalo kelo ne godo chuore chira. Wadwa ng'iyo gigo mane ka dipo ni ng'ama dhako otimo to nyalo kelo ne chuore chira. Mago e gik madwa ni wang'i odhiambo masani kendo bang'e bende wachako wadwa ng'iyo kendo gigo ma ka dipo ni dichuo ne otimo to nyalo kelo ne min ode chira. Ere yo mane dichuo nyalo timo go timbe moko manyalo kelo ne min ode chira? Magi be moko kuom gik mwadwa ng'iyo sani nyakwar Mwajwang'. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu owadga chieng'. Kete mana kama ikete no endo. Wan kae kod jaduong' nyalo miyo jopiny nyingi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Iluonga Vitalis Nonga, awuod Homa Nyandewa Kakan, dhoot ma Masumbi sub location. Aja Kakan ma Kanyango. Erokamano. Modak Masumbi sub location. Erokamano. Bas mana kaka iwinjo no endo, ma wuod Alego Kakan. Ma wadago godo mbaka ni ma wuod Alego Kakan, kaunti ma Siaya, mwadago godo mbaka. O jaduong' weche mag chira eh? Weche mag chira ere yo ma ng'ama dhako nyalo timo godo timbe timbe mage ma kadipo ni ng'ama dhako otimo to nyalo kelo ne chuore chira? Erokamano. Eh. Nitie timbe mag mahiengni ma nene joluo ok noyie ni ng'ama dhako tim e dala. Eh. Koro ing'iyo. Number one, ng'ama dhako ok noyiene nokawo kom chuore ma nyaluo koringo e dala kogo sira to chuore pod ngima. Okogoro sira. Eh, koywago chuore chuore pok otho. Mano nene kelo richo. Ng'ama dhako ok noyiene nogo ne chuore bamne to pod gin e ot achiel ni okaw ok chak nindi nyaka chop chieng'. Mano ne ok oyie. Ng'ama dhako ok noyiene nokawo agulu ogogo chuore kokwaye chiemo. Mano ne ok oyie. Ng'ama dhako ok noyiene noidhi tado noumo tado. Mano ne ok oyie. Ng'ama dhako ok noyiene Ka koro ing'iya koni, o, iwacho ni ng'ama dhako nok oyiene ni umo tado. Koro ng'ama dhako ka dipo ni oidho tado ni oumo tado, o, kata koyude koumo tado, o, chuore be nyalo donjo e ode dok e ode kendo. Ono dwa weya dak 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 donjie. Eh. Eh, no se yude ko umo tado, ni ok yude ko idhi tado umo tado. Eh. Mano ot ma kuok nyalo nindie. Ehe. Mano ot mo igero na machielo. Eh. Eh. Koro umo tado nok dwar. No ok dwa ni dhako idhi tado. Ehe. Noumo tado. Eh. Eh. Wadhi nyime. Mamoko. Ae, dhako ok noyiene mar go chuore gagulu kokwaye chiemo. Eh, lakini dhako ok noyiene mar kawo kom nyaluo timo nade? Soro go e dala, chuore pod ngima. Dhako ok noyiene nogo bamne ne chuore gi dholuo kamano. Eh, nokuong'e kod chuore, chuore pod ngima. Ne gin gik makelo timbe ma mahieng dala mane ketho dala. To timbe moko bende ka dipo ni dhako nobukore abuka kata kata ei dala kaendi, o, ni obukore en mana dhako ma koro olonyore duk mana ne e dala ka, olonyore mana duk. Masira mane okwero maduong' mokadho ma iluongo ni gumo. Eh, E ogumo. eh, nogumo e dala. Eh. Mano oketho dalano. Eh, Eh. eh. Mano oketho dalano kabisa. Aha. Eh. Gigi nyalo go dichuo gi chira. Bineg. Ka dhako ogumoni, Eh. itho. Ka dho ogoni bamne, Eh. ichak idhi adhiya koro iling' aling'a. Eh, eh. Ok idwar gik ma joluo noketo, Eh, itho. eh. Dhako dhako oringo kod komi ma nyaluo, Eh. moringo dhi ka dhi ka dhi ka, itho. Eh. Ei, Mano itho kabisa. mano negi. Onegi. Eh, mamoko kendo ma ka dipo ni dhako notimo to nyalo hinyo dichuo. Ma ka dhako notimo nyalo hinyo dichuo en ema kwanogo, koro dang' adhi nakuong' ng'ama dichuo be Eh. chik chik nochiko. Eh. Eh, dichuo ok noyiene mar chwalo rangach kane osegero. Dichuo ok noyiene kuong'o nyithindo e dala. Ni ajowa chieng'nwa ne wiye. Dichuo ok noyiene yudho le. Ng'e le? Ng'e le ang'eyo. Eh. Eh. En ng'ama tong'o yien to ok en mani koro iyudhe iriembo kode ji dala. Eh. Igogi kode. Eh. Dichuo ok noyiene mar kawo okol. Eh. Okol inyalo ng'eyo. Eh, okol Mani ang'eyo mar mane keto rangach e cha. mar rangach, Eh. eh. Ni dhi iyudhe ihawo kode ji malo kucha. Mano chik no ok oyie. Dichuo ok noyiene mar kuong're e dala. Nowacho ndalo kawuono atimo nade? Awera go. Awenu mok Eh. naduok nyaka chieng' nyaka chieng'. Eh. Mano ok noyiene. Eh. Dichuo ok noyiene Ni sama onyiedho to iye owang' to chak moting'o chande gumeri cha. Gumeri ma tinde ji kia ni to ogoyigo. Mano be ok neno yie. Mago timbe maricho. Mago timbe maricho miluongo ni mahiengli. Mano ketho dala. Angano ok onego ichwale kama nosegure cha. Neno kini igure iket gol malo kama. Oseket tiluwe tibulo gweno kanyo ichamo kanyo. Onge odiechieng' ma koro nichak nitime nade? Nichwale machielo. Dichuo ok noyiene ma wuok kowacho ndalo ok dong' nyaka chop chieng'. Mano kiduogo to in ng'at na mikunyo. To koro rangach ni samoro bende agero rangach to ok agero gi chik. Man rangach na ni aka akawa mana rangach ma tinde tinde iwang'o iwang'o mag gini mag mabati gi kata samoro moko iwang'o mag chuma gi. To adhi aketo aketa chik matimo kanyo bende onge. Gima timre kuom mago. Ok anyal sudo rangajni. Inyalo nene. Inyalo nene ka ng'ato time. Lakini okwongo otim ang'o to? Nokwongo oketo gol cha mondi. Gitime kamano nyaka sama oloso gani. Itime ikunyo yien ariyo, iketo gol malo, aeto ka nitie adek ang'wen moko to fundi koro timo nade? Chweyo ma chumano. Koro ma chuma tichweyo achweya gi fundi. En koro ok timne gimoro. Nosetim chik macha. To mana the same area kama no ogureno kanyo emilose. Ma pod nyalo hinyo ng'ato. Nego ng'ato. Chwale no ok chwale. Kama entie no miweye. Kama entie no miweye. Ma kata ka dala din to dichwal na bath dala kon kon to en ok tim nade? Rangach ok mul. Rangach ok mul. Ka chiegi maduong' okuongo tho, kapok itime, koro bende ok itime. Kitime to nego dhako ma un go ni. Wuodi maduong' okuongo tho, kapok itime, koro ok itime nade? Kitime, kitime to nego nyithindo ma bang'e gi. Mano chik mane dichuo ok tim. Rangach dong' mana kanyo. En aena kanyo koro ka wuoda makayo osetho kok olose koro ok chak lose kendo. Chiega maduong' osetho kok olose to mano wagere go ok chak lose kendo. To samoro kaka rangach ma tinde igero mag chuma gi. Idhi gero rangach mar chuma to idhi yudo ka style moro biro manyien. Manyiche gero cha kare nche ok en style mabet chon. Koro moro biro style moro manyien tiwacho ni okay, koro an adwani mondo apudh rangajni agole ka mondo koro gima adhi timo adwa loso mobiro manyasani ni. Kaka tinde moko tinde obiro madongo ma kineno to ber. Ok inyal pudho rangajni kaendi michak iket machielo. Gima wacho chal kama. Ipudhe mana kama ne entie ni. Kata yien kane ipudhoga. Kata ka yath opodho. Tigure na kama ng'ondo. Ne nikech biro gi ne chamogiga. Gigore piny. Bokond ka bende podho. Okol be ne towoga. Ikele mana kanyo. Wang'e ni mokigol. Ka ema ikele mana kanyo. Ma ok inyal sero sudo niya. Ni yien achiel odhi mana kama odonje wang'e to machielo to koro imedo yaro kadho kanyo matin. Mano ok odwa kamano. Chikno ok oyie gima kamano. To tinde watimogi bende mamiyo sida ng'eny mie mineno chal ka ji odonge kidogo gi. Kech ok gidwa winjo mawagi. Iluongo ni machon. Machon ema nokwongo bende adier mantie. Rangach ok mul. To kor chiel? Kor chiel? Manti beta beta michwalo chiel michwalo juok kucha. Beta beta. Manti chwala chwala kata ka udi tin udi din ichwala chwala bathe ni bichak pidh ka wuon go pod nitie. Ka wuon go osetho mok tim mano koro. Ka jaduong' osetho koro ok pidho juok moko kanyo machielo. En koro en kanyo makata odhi macha nadi diruru mana iye kanyo. To ka jaduong' osetho bo unyalo chielo sing'enge? En ochielo mana juok to tho. Ojoge gi moko nogore ogore piny kama nindo. Sawa, Mr. Kabala. Gitime kendo wanene. Nyithinde be nyalo chielo sing'enge bang' tho wuon gi. Gitime kendo watime nade? Wanene. Lakini berne to ok dipenj be yudo. Answer mare to dinwa kubo otime nade? Opogre. Tim to gitime kendo wanene gitime. Giywa dala wuon gi mane osetho. Bi gitim gimoro amora, bi gilos kendo rangach moro manene onge ga. To gitime to ang' sane kidwaro mos, samoro iduog gi zero. Duogo gi maxi tek. Answer, okay. En on wach makelo sida. King'iye mos, tim to gitime. Lakini king'iye gi sani bi none mos, wanwang' kokelo zero. Koro wayudo ni dichuo ok nyal bukore ni sudo rangach, kata buko rangach. Mano nyalo kelo kuome chira kata en owuon. To be nyalo kelo ne min ode chira. To donge ing'e ng'ato achiel chik osemako, bonego to ng'ato achiel odong' adong'a. Ok oneg ji duto. Kosemako ng'ama dhako, odhi go tikony ka konya. Kine ka be chikno ok oyie dwara ni kigo dalani, kata in nitie achiel ka wuoru, to juogi biro to chuo juogo wuoru. Sa ko dala wuoru ni kama. Koro dalani biro to chuo juogo wuoru kamae. Chuo koro ma juogo wuoru Magi to magi. Mano ok inyal dak e dalano. Ok inyal dak. Pok aneno. Pok aneno nyaka chakre. Ojuogu onego rom gi mar ma ma. Ok onego rom kanyo be nafas kaka e kuma joko betie. Nafas ma kama joko betie. Mokwere kaka obedo kodi ni? Mano be chiegni kuma ok dek loth kuom nyawadgi. To chieng' molotheno to in gi tabu? Ok don giriwre. Notamwa mano. To sani koro gitime, jomothe to anyisi wach moko ni ka koro idhi dwaro answer, diduogna gi o. Wadek puonjgo ng'ato da. Mondo kibut ka kono mano dak apuonjgo, dhi penj ng'at machielo. Ya chike Luo. Bas, jawinjo mara kata janeno mara, apani winjo. Nitiere gik moko ma iluongo ni kiki e piny Luo ka. Kiki gi mane kelo chira. Ka dipo ni nitie gik ma ka jaduong' otimo e pacho, to nyalo miyo min ode chira. To nitiere gik ma bende ka min ode otimo, to nyalo miyo jaduong' ni chira. Mamoko mane ka jaduong' otimo nyalo kelo chira dala gin mage? En na maduong' sana, en na kuongo kumawacho chande, nokuongo gi nyithindo ni achieng' na ni e wiye. Ni kelo chira. Bas, owuok odhi lako. To min ode kotimo nade? Ok ong'eyo. Owuok odhi onindo ka dala momwalo kata loka cha. Osemadho gik mimadhogi. Aeto onindo aninda kuro, ndalo ariyo kata onindo kawuono to lako, kiny oduogo e dala ka. Mano onego dhakono. Nikech dhako nyaka ne dhi lak ka ng'ato kong'e, bitiek ndalo 3 kata ndalo 4 kuro, binyiew ring'o, bigo gi dhakono, bidog ter bidog gicham. Mano ikilago dhako mowinjore. To sani kane gidhi ling' ling' to duogo ling' ling'. Kiny tuo go ng'ato. Koro nitie e osiptal, gima tuoyo ok nwang'. Ikelo gik moko mwaswago gi eki. Ok tim nade? Ok onwang're. Nikech wakia kuma hii inatokea wapi. Koro gik moko onego bed ni iyango gibiro timo nyaka ing'eny e lela. Nyaka iya e lela, bing'e, bibed gi ng'eyo. Biwach ni itiwacho giming'eyo, iwachonwa kacha ni iwacho gimitimo nade? Giming'eyo. Nikech iwache e yamo. Iwacho giming'eyo. Kendo ipuonjo sama ng'ato biro nyimi no, ikonyo ngimane. Ok inyal wito ngimane. Koro ka kikia to wacha ni ikia. Mano ikonye. Mano ikonye. Mondo wacho ni gima obam. Samoro miyi iwinjo kuoyo kacha mang'eny, samoro miyi pesa. Pesa ne ming'iyo, ngima kuom wiyi owilgo. Samoro osebulo kuom gi gweno, ma ming'iyo, ngima wiyi otim nade? Owilgo. To mano ok dwa. Ti gimoro ki volunteer. Itimo gimoro. Machielo? Machielo mondo awach. Dichuo kobukore olonyore e pacho. To mano ok masira. Mano ok masira. Dalani weche ge tek. Tek, mano kuom tek kabisa. To gigi bende ne joluo ne loso gi ndio. Guma nyisi ni magiwacho gi. To moko ne nitie. Ma sama otime ka sama wabet kodi kae. To ok wachung' kaka mimadhe ang'ondo. Manyasi. Ma kwachung' wadhi step to thiedhno kok kethre aketha. Sample kaka wach mag gumo mawacho chande. Ma kogumo ni step midhiye kode onge. Okondo no ok dhi kode step. Kik ng'ato ok dhi kwale milal kode. Kendo kokwale molal kode otieki. Otieki. Mano hosi gang'o. Manyasi ne nitie. To manyasi dwaro hapo na hapo. Hapo na hapo. Ok odwa ni otimre kawuono wan gi wuok tich kawuono tibiro tich abich. Mano ose expire. Bas nyakwara moyo jong'a pani winjo ni ne nitiere timbe moko mane kane itimo. To idwa mana ni hosi mana sano gi sano. Ma kokosi sano gi sano to in mana ng'ama tho. Kokosi sano gi sano to ngimani koro kethore. Ne gikelo chira moko ma tekre gi ng'eny e pacho ma ka dipo ni ok oos sano gi sano to in mana ng'ama koro ngimane osea. Mae moko kuom gik gigo ma owacho ni wang'iyo kendo wang'iyo ahinya e chenro marwa mar wan ka sani endi. Bas waduogo mana bang' dakika manok kende, waduogo kendo mar mondo mi omedi mi ler mar wach. Pod wan mana kaendi, twak mwadhi godo nyime pod en mana achiel nogo noendo, ema pod wadhi godo nyime, waduogo iri kendo. Mana bang' dakika manok kata bang' iri manok, waduogo iri kendo. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju, wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach, kendo idwa hewe, kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Bas mana kaka nowasewacho ni waduogo aduoga chande, waduogo nyakwar Mgajwang' mar lero ni mbaka mane wadhi godo nyime kata moko kuom gigo mane watwakie e seche mane kato koro waweyi matin chande. Waseduogo. O jaduong' kadipo ne wuonu notho kok oketo rangach, yawuote be nyalo biro keto rangach? Ng'at mosetho onge chik motamo ng'at mantie mangima timo. Kech notho moko timo kalingana samoro ni notho ka kweru kapok nogo dala. Ok nichiew ka kweru kanyi bende. Donge nigo dala. Samoro notho kodak owadgi moro. Boyike kuro nogono. Mano ndalo owadgi ok nene dalane. In ka koro iwuok idhi go dala, en koro onge. Luoro mane bet ka nok inyal go keto rangach. Kapok oketo, nikech en to obolo rangano, to koro onge. Entie obiro luwo rangani. To koonge. Koonge to inyalo luwo aluwa. Donge koro iloso rangai? Meru osetho, wuoru be osetimo nade? To jogo miluwo ni to dang' alos rangach. To baba ne ok oloso rangach. To dang' obiro luwo rangaya ni nade? Bedo obiro chiem ka? To baba nosetho ka kweru kucha. Boyike kuro nogono. Samoro notho kowadgi. Koro mano ka koro ka dalani. Ka dalani nikech wuonu kata wuonu nok ogero oketo rangach. To in owuon ok bi tami keto rangach. Nikech oonge mok obi wuok kae. Wuok ni mani to dang' odhi our ranga wuon ma nyathine to mage to onge. Mare to onge. No ok otimo mano to otimo mar nyathine. Nikech nyaka sama oloso rangano to nyathina nyaka wabed kaka wabet kanyo. But rangano. Dang' adhi to maga ne ok abet kamano. To kasetho. Bas koro ionge. Ionge. Be mokwongo joma neno modak matinde miye masani gi eki ok nego ga balaba. Ji ne dak dala yawo kata bich modok jodongo kama. Ae chiemo githo kanyo chiemo yawuot bende ga miye chungo mana gangae. Gima nyisi koro wuonu kose kane ok ogero rangach to kama ka nosetho to minu bende osetho. Kwer koro orumo gi kanyo. Koro in inyalo gero agera dalani miket rangach. Nikech jogi mane iluoro nok dang' bi ka. Nikech nok gilosi mage. Ok dang' idhi tim gi ng'ato kok nitimo mari. Ma e shida mane in gatie. To ji wache kamano to man gi kaka ng'eye gi ndalo masedak e piny kaeri to mae mane iluongo to dang' nonga dhi ranga wuode To pod ngima mare to ok otimo nade? Eh. Ok ochungo. Odhi chamo gweno kuro. Pok waneno ga. Nongo osetimo nade? Osetho. Nyathini koro dong' timo atima gima timo. Wuon mare mo machielo. To dala wuonu be inyalo chielo, idwa ni chiele gi sing'enge dala wuonu. Wuonu nosetho. O samoro minu bende nosetho. To samoro minu moro nitie, to samoro moro osetho. Be unyalo chielo yawuoyi ma dalani, be unyalo chielo chielo dalani gi sing'enge? Mano gima chik ok oyie. Eh, Dhi go dalani mondo ichiel sing'enge nino. eh, Dala gunda jaduong' timo ang'ondo? Werigo. werigo. Kik ichiel sing'enge wuonu ka nosetho. We werigo. Eh, Ite chieng' ichiele kodong' puodho en gunda. Eh. Dwe pure kodong' gunda. Ichielo gunda kigo ketho giki. Lakini chiele ji dala kae, to ipo dak kae dhi go dalani. Mondo ichiel ga ichiel sing'enge no kuro. chiel angai kuno. Eh, we gunda ni obed kaka en gi joma ni iye go. Dak adaka kamano. Eh, in case machielo dalano, ger nigi ot maber ma dikonygi. Gi pesa ma in go go. Chiedo, Ah, werigo. tidwa kunyo dalani, dalani chiel ni chiendi. Chiel ni chiendi, Mr. Kabalo. Ah, ok mari. Mano mar wuonu. Eh, Eh. tilari ang'o? Eh, Sama osetinga magi tigo kwer, idhi tigo kwer machiel ma wuoru. ah, Kipimna kamano otimre. ok timre. Eh, Kata kikia ting'a ng'a kata gi wang'i to ang'iyo ang'iya ni ma to gino opogore na. eh. Kata kok owachni, ting'iyo ang'iya ni aa, adhi ago dalana. Dhi go dalani. Eh, mama ni agerne nigi mana ot moro maber ma dikonye kapod ongima. Amiye mana chiemo, lakini chiend chuori natimo ang'o to awerago. Kech idwa pidho juogi, gini en iluonge ni fence, donge en chiel. Tidwa ka dhi nindo e odi, simba mwalo mwalo kae to wego to ni ni malo. Ok en ogaja. Eh, ona gaja. Eh, Eh. en ogaja. Eh. Eh. Ang'a gini kendo ma ka dipo notim to kelo chira pacho. Gima kelo chira e pacho en kaka wasewacho gi mang'eny no ni chielno ok teri e lwedo. Angachno ok teri e lwedo. O o o ot kata ka ne wuoru otho kata ne meru ka me wuoru notho to we ot kanyo malum. In ng'ama di nyathi ma dichuo ok inyal idho dhi umo odno. Ok ium. Eh. Kel mana ng'ato ume uma kech loko udi to biro sani. Eh. Chon udi ok ne lokga. Ochon ok lok udi. Ah, ok ne lokga udi. Eh. Ot mane ng'ato othoeno kanyo mane ne kota oche bende donjoga. Kidhi matut to chon ikunyo ng'ato e dier ot. Eh, chon ikunyo ng'ato e dier ot. Eh, kose kiwinjo kamano. Eh, ne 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 adiera. Eh. Eh. Odno en in ema ok iume. Ng'ato kele akela kata wad wuoru moro kata fundi otim nade oume. Mamu be ok idhi ni umo odno kende. Eh. To in ok idhi tadono. In ok idhi tado. Eh. To kata kapo ni odno omuk kaka ne mag lum magi ne pod onge. Eh. To meru ose airia. Ma koro ok odwa dichuo. Keluru owadu gi wuoru moro. Otong'ne yath, okuny bur, obulne gweno, ocham kanyo. Wach orumo. Wach orumo. Eh, kosegero no bono orumo, chieng' midonje, dhako be ok noyie ni ma kudho mach e ot. Ot manyien nokudhe mach. Dhako ok noyie ni mano. Eh, yuore no bulo kudho ne ang'ondo, kudho ne mach. Kendo ibulo gweno gichamo. Oher be chiemo chiema kanyo. Nikech mise nitie ma miluongo ni wuon odno. To dhako oda nindo nindo dalane. Eh. To be mama idwaro ni ibed gi duol. Bang' timo mano tidhi nindo e ang'ondo. E duondi. Ok idhi nindo e od dhako, titimo chicha, itimo goch dala machielo. Magi yambe mang'eny momako dhano gi. Ibedo e duondi, ichieme kota kendi. Nikech wan be kama kare omiyo negi, onge tim dang' ng'weny kuon gi nyithindo. Abo ng'wenyo kuon kata gochena. Eh. Kata gi nyikwaya. Kuyiena mano. Eh, nitie gik manyalo gaji mang'eny. Eh, wahia masani gi wuod wadu to en ori kata ikia. Wuod wadwa sudu achiem, mago da. Obet kuro. Eh. Nyakoro Mujunga pani winjo ni chike nitie matek. Nitie higni ma kisechopo to koro kithor chiemo gi nyithindo kata joma higi tindo. Kichiemo ni po ma kichiemo kata gi ocheni. Eh, ka chuo nyari ipo ma ka chiemo ni chiemo godo. Nikech in ing'iyo chiemo gi nyithindo kata ing'iyo chiemo gi jo rowere ma pod higi tindo. Iwacho ni aa, ka koro hiki nitie kama ka koro hiki osechope to koro ok onego ithor athora chiemo achiema. Nikech chiemo inyalo chiemo gi joma inyalo luongo e ochegi inyalo chiemo go ma bende nyalo chwe kelo ni yembe moko mang'eny e dendi kanyo. Eh? Nyalo kelo ni yembe mang'eny kabisa. Koro nitie gik mane inyisi ni ma kik itim, ma kik itim, ma kik itim. O iwacho ni nitiere chiche kata timbe ma kanotim to nioso mana gi sano. To gi moko mane iduogo inyalo os bang'e. To nyoso bang'e to ne gitin. Eh, bende nyoso bang'e tin. Kwanwa moko kuom gik ma ka notimore tidwa mana ni hos gi sano ma kok hos gi sano to weche tek ateka. Erokamano Mr. Gavana. Gimoro ka en pany. Dipo king'eye matin, pany. Ang'eye. Bao mo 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 Ang'eye, miyo ok ibelni. Miyo ok ibelni. Eh, ang'eye. Bas, en kanene aywanigo, dwaro manyasi sano. Okol mowacho chande, odwa manyasi sano. Ba ma wacho to odwaro ang'o to? Manyasi sano. Kuong'ruok ma dichuo ma dichuo ringo go koko na wenu dala nego. Dwani ka bende omena sano kik onind oko. Kik onind oko. Manyasi sano. Kik onind oko. Konindo oko to mano ok ochak oduogo donjo dalano. Manyasi sano. Manyasi sano. Ema nene konyogi. To kiwe bo nindo bochopo rwecha, mano gima ibo thiedho onge. Tuo bomako ng'ani bo nego. Ma kata itim machal nade, iwinjo ni ng'ani tuo omako mwakia. Moko onegre na kendgi kamano. Pany. Ok ne ywaga. Ochok ni dala ka ok ne pudh ga ni ng'ato ni ng'ani de pudh ni ochogni. Mago gima ok ne mulga. Ok ipudh ne ng'ato? Ochok? Ni tuo koda. Ochok achoka ni? Miluongo ni ochok achoka ni. Ituo koda. Ma pudh ni ochok. Ituo koda ka rita kanyo to awuok mana gi le. Mago dwa mana sano. Ruodhe dong' ng'eny ndi le to yawo miang'o. To akikawo tong' ng'ato in case madhi omo koli ka ngach. Iyemb go ng'ato. Mago onge richo. Tong' luth opanga mago onge kwero. To mae pany, ochok, okol, ma ok imulo to manyasi ni madho mana sano. Magi kare, mane ka dipo ni ng'ato otimo, to inyalo, dipo koninde kata achiel ariyo adek. Mane ka ng'ato otimo dipo ni achiel ariyo adek, ot ma dhako umo cha. Oume koro kanyo ma ok donje nindie. Dang' unind na kamoro nyaka chieng' moja manyasi nobi, to bende tek mondo manyasi obi. En odno dichiel ok tim nade? Ok nindie. Ok nindie. Kendo mane di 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 ma, ma, Mr. Rabala gigi manene konindo to thiedhre, to wang'e pok oromogo. Kech lewogi no ae pando siri. Dhako otimoni gini gotieno. Kata wach wach moro marach gotieno, tiduogo iling' aling'a. Ka koro chieng' koro ichako dhok moyomno ka koro igolo wachno. Ni ndalo ma kama nochwada gi sigweri. Donge itauni ot kanyo kendo udhawo bochwadi gi sigweri. Iling' aling'a. Ka koro chiemo ipenjo to nade bwana. Kiwachne gima timre. Ni kata kamano yuori ni chieng' nwadhaw kode ka be nang'ano noyuma ochwada kod nang'o sigweri. As koro yath ok tim ang'o ok kony. Koro kony? Gigi dang' awech kajiwo ni gigi ne gidwaro thieth masano. Kik waketie sigana. Mano to ariasa. Ma ka dipo ni yath ok nyal sani imanye kabisa To mano imanye. mineno nyithindo masani mani Nairobi, Kisumu, Mombasa kwen. Thiedho gi tek ka tuo wai kuro nogono. Nikech kia gima ithiedho. Asekwana Mojang pani winjo ni kare gima ne timore ni thoth timbe mane itimo e piny Luo mane kelo chiragi ne gin gik miyoso mana sano gi sano. Kane gikadho ma gidhi ndalo moko kata ndalo 3, 4, 5, juma achiel moro kanyo, tiwacho ni mondo koro konygi tek. Gin gik ma idwa ni mana sano to sano, sano to sano, sano to sano, itiekogi mana e yo machalo kamano. Moko iwinjo ni kane odhi monindo ndalo 1, 2, 3, to koro kata itemo thiedhi to ok thiedhre. Ne mana ne en kamano. Ne en kamano. Ne en kamano. Ok thiedhre. Ang'o miyo ma ne bedo? Awusekuong're. Awusekuong're. Ae wasekuong're kodi ni ok achak abed ok ase wase ni wasekuong're. Ae bang' kuong'ruok to ok wayudo gima olosowa, waduogo wachiemo e andita achiel. Donge mano wasemna kendo Usehinyoru. Wasehinyore. Awakuong're. Ng'ato kikuong'rigo, obedo kando, bedo bedo ang'o to? Bedo kando. Bedo. Ma kata kiriwo lweti, iriwo lweti mana kod gimoro. Manyiso ni kuong'ruok rach e dala kabisa. Kabisa. En gima rach e dala kabisa. Mano mahiengli mowuok e lep, rach number 1. Mahiengli mar lep. Obende ya, obende en asira yore. Mahiengli mar lep. Kata wacho wacha gi dhogi ni ng'e ni nyathini chiemo dagumni, ng'ama duong' kaka rom to wacho kamano. Ni kata ng'ato kon dalani, china lonyra nuduk. Ng'e pod ok alonyra, awache gi dhoga. Mano mahiengli marach. Basi koro joka pani winjo gima dhi nyime kaendi, wawacho ni yani chira nitie, chira ne nitie nyoro kendo pod entie nyaka kawuono. Bende ok en orum. Kendo bende ok obi rumo, oneko. Tang' ne timbe moko maricho manyalo kelo ni chira e dala. Tang' ne timbe maricho manyalo kelo ni chuori chira kind ng'ama mama. Tang' ne timbe maricho manyalo kelo ni chiegi chira kind ng'ama dichuo. Tang' ne timbe machalo kamago. Winjo timbe moko mag machienglo mane iyudo ni ng'ato obukore, o dhako ogo mana dichuo kia gagulu. To dichuo obukore ni nolawo gi ji gi, gi, gi le e dala. Weche mag pany kia ang'owa gini go gin weche maricho ahinya. Mago gik mane kane samoro itiyo go nyaka ibed motang' nikech ne gin gik maneko, gin gik manyalo kelo tho. Gin gik ma nyaka ung'i wachgi, ung'i wachgi nyadipar nyakwa Ramogi Ajwang'. Wanyalo wacho ni gimoro ka gimoro kata bed ni bor machalo nade to nyaka bed kod giko mare. Anyacho ni thoth adongo adonga rom gi nera mane kelonu chenro mar 111 kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owarga Chieng'.